kendo penjo osebedo mathoth ahinya ni to gin ang'o gini ma oganda timo mapiyo mar neno ni dongruok manochaki omedo betie piny Luo, ka okenge bendo med keti mar neno ni duond oganda Luo obedo makare. FCPA gino ni ja midusa marwa osetudo waya mane olwendo ng'ado lithe moro matin kendo koro inyalo winjore yo makare machiegni ahinya twak mar duolan ka ilo Tebo Mbija. Akiani kori winja maber? Awinji maber. Yes, erokamano. Akawo thuolo ni makende mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie ni oimore. Ang'eyo ni ok osebedo maber kodwa kaka onagi kaluwore gi tho kata nindo mar moluor migosi Raila Amolo Odinga mosebedo kaka jatendwa kuom higni mang'eny. Omiyo ang'eyo ni pod wan gi kuyo kaka onagi to kendo kaka jo Kenya to kata kaka jo Afrika gi piny mangima kuom lalo jatelo marahuma machalo migosi Raila Amolo Odinga. Omiyo kopogore gi mano, amor twak gi nyikwa Ramogi Ajwang' midhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya Bati. Ka wadhi mana mapiyo, penjo en ni kingpin koso dongruok? Gima duong' en ni kingpin koso dongruok king'iye matut gigi otenore machiegni, nikech mondo mi ibed jatelo ma wanyalo luongo ni kingpin, onego bed ni kingpin en jatelo mane? En jatelo ma waduto wagore kuome, ochalo tiep. Mondo ibed otiep ma dhano gore kuome, nyaka bed ni in gi otekuni moro mamiyo inyalo chiwo wang' yo kata inyalo nyiso oganda kuma onego gidhiye kendo ginyalo winji e yo matut, nikech itayogi e yo makare e weche ahinya ang'wen motegno. Mokwongo e weche mag dongruok. Omiyo kingpin koso dongruok, anyalo wacho ni onego gibed motenore ahinya ka kingpin watiyogo e ranyisi kata e yo mowinjore. Bende ditel ne jopiny e yore dongruok, tiende ni telo mari en ma jopiny nene ber. Mano mokwongo. Mar ariyo, be in gi gima jasungu luongo ni strategic convening power. Tiende ni inyalo riwo paro ka gi kacha mine ni to ere kaka wanyalo ywayo omenda e yore mag dongruok mwatude gi dhoudi mamoko ma wakel dongruok pacho. Mano quality kata karakta manyaka ibedgo. To mar adek, be inyalo bedo ng'ama iluongo ni cultural and moral anchor. Onagi jaluo kitgi gi timbegi. Be ing'eyo timbewa? Be inyalo neno ni timbewa go waluwogi e yo makare? To ka nitie monego waloki nikech weche manyasani, be inyalo tudri gi migepe manitiere ma waketo kaka oganda. Kaluwore obed gi Luo Council of Elders manyalo tayo wechewa kaka watayo kaka joka ng'ato mondo mi kik wiwa wil gi gundwa gi kumwae. To mar ang'wen, bende in kaka jatel, be in gi kido ma ka ji ong'iyo kogora meny to chalo jatelo makare? Are you auditable gi dho ngere? Koso in jatelo ma kowacho tiwacho makati wacho mana mok ni kare tidwa ni dhano lu. Omiyo e kaka dwa frame ni dongruok ema biro determine ng'ama bedo kingpin. Omiyo kidwaro bedo kingpin kata kidwa telo ne oganda Luo e kinde madhi mbele ka, nyaka bed ni igori tarubin kaeto ineno ni pachi gi gigo duto mitemo chwalo e kind oganda gin makelo dongruok kendo ting'o oganda malo. So anyalo kete kaka wacheno ni jagono mwadwa yiero kaka kingpin, are you auditable? Mano namba achiel. Ok nene ni nyayieri to be in jatelo ma binyal ng'i toke koni jatelo ni to tayo wayo maber. Be in gi influence makare manyalo miyo opportunities kata mana gigo madwa olemo madwa pon mi wacho ka dwa pon. Mar adek, be inyalo bedo protector kata jagono manyalo geng'onwa ka yembe moko biro e kindwa mondo mi kik wabed ni wakwamo kaka oganda. To mar adek, be inyalo gero oganda mondo mi wawuoge akere keke ma wantiere ni wadonj weche mag dongruok. Mage ranyisi mabiro miyo jagono mabiro telonwa kaka onagi bedo jatelo ma jopiny omorgo kendo matimo dwach jopiny. FCPA